Kamano dwer winjo pachi ariyo adek auchiel nono none kaka inyalo yudo. Jatend migawo mar teko kod modhi e pacho ka Indio Opiyo Wandayi ogolo chik ne kambi uso mauta mar One Petroleum mondo ogol mauta manokele pacho ka Indio e yor mibadhi mapiyo kaka nyalore. Wandayi bende wacho ni en wuon ne ok ong'eyo wach motelo ne kambino omo mauta oko. Maendi biro e kinde ma chije adek manondhi e wi mibadhi mar mauta to ne ok ochwal e doho. Ka Wandayi bende osingo ni piny owacho biro medo keto maino e neno ni ratiro obede chenro mag kelo mauta e pacho kae. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En ote ma ogol kuom thuolo mokwongo gi jatend migawo mar teko kod modhi e pacho ka Opiyo Wandayi nyaka ne ndhi apisa adek e migawo mare e wi mibadhi mar mauta. Wandayi ogolo chik ne kambi mar One Petroleum manokelo mauta no e pacho ka mondo ogol mauta go e pacho ka mapiyo kaka nyalore, kendo giwit kucha oboke mag bandho omenda mar mauta no manosechwal ne kembe uso mauta ma pacho ka. Kembe uso mauta go bende omi chik ni kik gichulo omenda mag nyiewo mauta go, ka duol mar EPRA bende omi chik mondo mi ogol mauta go e kanyakla mar mauta ma nengogi ichiwo dwe ka dwe e thur ka. Mauta mane okele pacho kago ne okela taro mar winjruok mar G2G ma sirikal osebedo ka kelo godo mauta e thur ka. Ne gikelo mauta mar tan 60,000 mar Super Petrol mane iget usi e nengo mar siling 198 tan ka tan, ka ipimo gi nengo mapile ma en siling 140 tan ka tan e bwo winjruok mar G2G, kama en medruok mar siling 58 tan ka tan. Gino mane dhi kelo medruok e nengo mauta no kae use ne jopiny gi siling 14 e wi lita ka lita. Piny Kenya ne oketo winjruok mar G2G e higa mar 2023 gi kambi mar Aramco Trading, Fujairah FZE, ADNOC Global Trading Limited kod Emirates National Oil Company. Winjruok makama ne oluwore gi chike matayo chenro mag mauta e thur ka. Kambi mar One Petroleum bende koro golo ote mag yangoe ne gisetudre gi sirikal kendo ng'ado ni mwandu mar mauta mane giomo oko tarik 27 dwe mar adek higani ok donj e chich Kenya. Wandayi oyango ni nyaka sani chenro go osebedo kadhi makare kendo neno ni jo Kenya yudo mauta, kata obedo ni nengo mauta e piny mangima sani osemedre nyadidek kaluwore gi lweny madhi mbele e piny mar Iran. Mabiro ka apisa adek mane ondhi ka itudo gi mibadhi mar mauta no owinjo chwal e doho kawuono, ka kata kamano mano ne ok otimore. Komachielo, ogai mar ODM Oburu Oginga osewa mibadhi no kowacho ni ODM opoyo okang' manokawo mapiyo mar chako timo nonro e mibadhi no, kendo ka koro gidwaro mondo mi tim nonro no mapiyo e yor ler ma onge dewo wang'. Ka bende oseo jopiny ma osebedo ka seyo jotend migepe Lik Nyanjui kod Opiyo Wandayi kowacho ni mano duoko chien yore timo nonro. Kata kamano olero ni pono ni nonro yango ni mibadhi omienogi to ndamo mar chik onego kawnegi ma onge dewo wang'. E kinde ma twak ma kama dhi nyime, mokuom gwenge ma pacho ka chalo ni osechako neno midhiero mar yudo mauta. E boma ma Nyamira, weg nyamburko kod apiko ne opango lai marabora ka gilaro yudo mauta. Sirikal to nyochari koselando ni okenge nitie mag neno ni Kenya ok obedo gi nok mar mauta. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny e gweng' mar Amule kar chung' od bura ma Game onyiso luoro